Mokuom jopiny kod johala chiro ma Usenge kod Osieko e sub-county ma Usigu onyiso geno margi ni gedo mar olalo madhogoye matudo Usenge gi Osieko biro bero ohala kod yore wuoth e kind loka ariyogo pononi orumo gino koro biro yawo ohala e kaunti ma Siaya. Magi ne giwacho e kinde ma midusa mochung' ne gedono to oyango ne gisechopo atamalo 70 mar gedo mar olalo makoro dhi muonyo omenda maromo $2 billion ka koro gigeto tieke e giko mar higani. Steve Biko ne gileko Siaya. Kuom higni buora, wuoth e kind jodak ma Usenge kod Osieko osebedo matek nimar chunogi ni nyaka jopiny ti kod yie mikwang'o. E higa 2021, piny owacho nochako chenro mar gero olalo matudo gwenge ariyogo, gino mabiro muonyo omenda maromo $2 billion. Bang' chung' kuom kinde malach, gedo mar olalo nochak kendo dwe mar 8 higa mokalo, ka nyaka sani ochung' atamalo 70. Tijni osekawo ndalo mathoth, nochakore higa mar 2021 to kadhi gi ng'ikruok maka gi kacha matin osebudho. To kochakore higa mokalo dwe mar 8 aparo ni speed mare osebedo mamalo matin. Gisani wasechopo atamalo 70 mar tijni ma wang'iyo ni nowinjo bed norumo higa ni dwe mar 6 to nochako miwa extension matin. Koro waneno ka wadhi tieke by December. Alore kod midusa mochung' ne gedono geni biro rumo giko mar higa ni kopo jodak kod johala matiyo go lalono mosebedo katiyo kodgi machiegni. Tich madhi mbele sani watweyo girders kata beams mag bridge. Mama ne tich matek modong' mogik. Kwa setieko kanyo to tije modong' gin man tije matindo mag keto chumbe moko e wiye kanyo to gilam kasto dhi yudo kwa setieko. To tijni aparo ni en daraja achiel ma dhi konyo jopiny koriwo kalo mae piny mar Usenge kidhi Osieko. E kindeno, moko kuom jodak e alwora ma Nam Lolwe, ahinya to dho wath Masare, oywago ula ma kinde ka kinde, gino ma giwacho ni kelo kod pi mochung' e kinde ma gedo mar olalo dhi nyime, ka koro gikwayo wego ragno mondo oro lwetgi mondo pi nam oyud kaka ringo. Jogo modak e Ging Bridge bathe kocha, wang bridge mane olo pi nam maduong' koni nodin. Koro kaseche manodine to pi koro overlap donjo mane mier kocha. Koro thuolo mosebed kigere kodin wang'e ni jogo modak e mier matung' ma bade yo kor Kasare kocha ochuno ni thoth ji odar. Koro wakwayo ni mondo time piyo nikech kotime mapiyo to biro miyowa thuolo maduogo e miechwa. Jopiny go bende opoyo chenro no magi wacho ni biro kelnegi resruok e yor wuoth kod ohala. Wago erokamano gimeda meda dhi nyime giriwre twech achiel mondo ndarani mondo rum mondo konywa. Kaka joma dhi koni nitie biashara mang'eny madhi loka Majimbo. Biashara nitiere mar omena, joma omo mbuta, joma omo omena, nitie biashara mang'eny nyaka wan gi bekari be koni. To kendo dhi konyowa to gie seche ma pod ochung pi ok ridre koni ni wadare miechwa warumo koro gi kas lwetgi. Gedo mar olalo madhogoye matudo loka Usenge kachiel kod Osieko ochiko kama rumoe, moko kuom jopiny kachiel kod jowuoth matiyo kod apaya ni onyiso geno margi ni olalo no biro bero ohala kachiel kod yore wuoth e kind loka ariyogo. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.